Achiel kuom gima timore ni yedhe. Yedhe to onge nyaka sani nikech onge kata ni KEMSA onogo no ncho ang'iyo kunwa ni atamalo 80 mar yedhe ma ji dware ostal kata gin be gionge go. KEMSA ok ni e county. Mae gima sika penjo Davji ni to koro ka sirkal mamalo ema ok dwa chiwo pesa kata nyaka ne KEMSA giri mondo nyiew yedhe. Ang'a nyisu ni koro kudloko ni koro odok to koro gibro chiwo pesa. Baba Twins no se wacho maber ni wigi bro kuot. Ang'a mamiyo wigi ok nyal kuot sani. Triva, King watch mar pesa mawuok national cabinet counties. Apart the budgeting ma Senate no approve, Assembly no approve. Like this year, counties do 350 billion. Again, the Minister of Health will get 200 billion. That 350 billion, county negoni, emagitimugo every services, a counties. Keep on 70% of that budget, the healthcare. The Canadian jo teach. Koro Genya ndiko jo teach, o Genya chulo KEMSA. Gini gope ma KEMSA, kada gope ma giyete ma di 2 billion miareyo. Giwachi no Genya nyori agent mag lab. Nangu por gitamore nya gibede bida gi thiethni. Koro gibed tenge mundu gibed gi budget gi. Koro mundu bed gi osiptande, alafu mundu nyiewo yedhe gi pesa manu chulo jo thiethgi. To Gavanas tamore. Manyiso ni ging'eyo gomiyo thieth ok timre counties. Tapore gomiyo ging'eyo mano ni mar gi nyithindgi gi wedegi te mar governors, mar senators, mar MPs, mar MCAs, gi mar ministers mane counties gote. Osiptende gi ogedhi e Trevor. Koro be ni thieth nitie kata ka thieth onge mano ok obadhogi. E omiyo ka gi cling health service ni. To koro achiel kuom gima wuoye